Raila Amolo Odinga. Odhiambo kawuono antiere kae gi Daniel Owino ma en jakom mar Kamkunji Pressure Group Kibra. Ung'eyo duto kaka ne Kamkunji chalo, kaka ne Kibra chalo, kama ne nying baba ni nyalo wache, to nitie kaka ne jo kanyo nyalo timo. Miyo wakelo jatene kendo jalno mane ochung' motegno mar siro wachno mane Raila Odinga oyie kuome. Ahinya to yore mag siasa bende wantie go Nyina Boss ma en jahocho duto ang' winj kuom kotenre kod ngima bang' nindo mar Ogai Raila Odinga. Machiegni ahinya Daniel Owino. Nyiswa ni to ere tudruok mani bedo godo Odinga to nukuongo romo kanye. Ng'eyo ni nachiel kuom jogo mane sire mane ok nyal mulo baba kae neno ni nyalo timo gimoro amora, kata kamano osetimore mos ahinya. To nyiswa ni to tudruok mari nochakore kanye gi Ogai? Aparo ni Raila chako ng'eyo kapod an ojana matin. But sana siasa ma 97 kane wa campaign i constituency ma Lego Usonga ikind Olaringo kod Edwin Ochieng'. Koro kanye mane wachake siasa no. Noyudo ka ndalo ne pod kata pod ID ne pok akawo, nan pod rawera matin. Koro kana election room ma 97 na biro yiro mera moro Kibira. Koro 98 ema donje Kibira kanyo. To ayudo ka Raila already en mbunge makanyo. Koro na join that movement mar Kamkunji Pressure Group. En duol mane tayo weche mang'eny e Kibira kanyo, kata mar siasa kende. But at the same time no chake gi Jaramogi Oginga Odinga ema noketo muse mare. Koro Oginga ka notho, jakom nokawo. Koro joge jakom joma ne luwo Odinga te nodok itok Raila. And then kata ne golo liki Kibira nok yot. Koro ne en tich matek, emomiyo Kamkunji notegno kech en mano chung' ni weche mag siasa mag jakom ndalo mano chako siasa ne. Koro asebedo kanyo higni go te banyaka no abedo jagoro makanyo tieko abedo jakom. Okotelo mayot nikech en kama wicho pogore kendo ng'ato biro go pache ng'e kama jaluo ng'eny. Koro nyaki mana kibendi gajri kod gete dhi jiterie kendo ng'eyo malo nyaka jatelo mano yiero. Koro mane kaka wasebedo. But en duol mane jakom kadwaro timo gimoro e piny Kenya kata mane kama ochako go. Ubiro winjo ni Kibira wacho nang'o. Ka jok biro nyise ni baba ai kanyo to weyo. Ko penjo po nyise ni baba dhi mbele wani toki. Tibiro neno ko wuok kanyo to donjo Mathare, to dhi Kisumo, to chaka siasa. Koro duol mose bedo motegno weche siasa magwa, especially mag jakom Raila Amolo Odinga, kendo wasebedo kwa luwe ndalo kote. At the same time Kamkunji ok ne deal lag weche go kende. Kibira nitie weche mang'eny matimore. Nikech en kar dak ogongore ma dhano dak weche ng'eny. Koro gik ma deal go ng'eny ma Kamkunji notimo. Sometimes watiyo gi sirikal, seche moko bende wabalo gi sirikal kalore kaka gi treat jo oganda wa modak kanyo. At the same time weche mag security bende Kamkunji no rango mondo hakisha nikech kijiji no duong' ok nyal win police kende. And then population bende ng'eny. Koro wamako record gi sama weche mag insecurity rach waluwo. Wan kanyo weche bende mag udi. Apani neno ka 98 ne lweny ne kanyo mar udi. Kin joluogo Nubi kod kuche bono chuno president Moi bire. Koro mano osebedo other issue. Koro mago bende watimo mondo hakisha ni jo odak in a way mar kwe maonge ng'amo ketho ratiro mar wadgi. Koro magi gik mwatimo kaka Kamkunji Pressure Group. But ndalo siasa twa focus sana e weche mag siasa, especially mag jakom Raila Amolo Odinga kod party wa mar ODM. Ang' do grima tin kende wa